ya El Nino ama mfuriko. Koro Mgajwang'a teri nyaka e kaunti ma Homa Bay kama romo mag galamoro mageto yawo joket mwandu ochakore ayanga kawuono e kaunti ma Homa Bay. Romono mobagi e mbalariany ma Tom Mboya okelo kanyakla jo ohala matuklu kod jotelo mawuok kuonde mopogore opogore e pacho kae ka koro igeno ni jatend piny Kenya William Ruto dhi yawe ayanga. Watudre achiel kachiel kod ripota marwa Ali Abich mantiere e kaunti ma Homa Bay wayude mathoth kotenre kod chenro ma kamano. Ali, riyo nade? Nyiswa ni to chenro motenre kod romo magalamoro mar keto mwandu ogik kanye nyaka e seche gi Ali Abich. Lydia, mana kaka iwacho no endo wantiere e mbalariany ma Tom Mboya e boma ma Homa Bay kaendi kama romo mar ndalo adek mar keto mwandu e kaunti ma Homa Bay kaendi mokelo joket mwandu mopogore mantie e sectors mopogore e pacho kaendi ochokore mbalariany ma Tom Mboya kaendi kaluwore kod romo madhi kawo ndalo adek madhi nyime kaendi. Mana kaka iwacho no endo jatend piny Kenya William Ruto odonjo osedonjo e mbalariany ma Tom Mboya kaendi kendo sani koro gima dhi nyime en owuotho e moko kuom kuondego eko ma joket mwandu okete mwandugi kaluwore kod sectors mopogore opogore ma gidwa kete mwandu e kaunti ma Homa Bay kaendi kendo odhi nyime kod ng'iyo kuondego eko ma joket mwandu okete gigegi kata kapok odhi e kama odhi biro twake kod oganda mathoth mokalo moyuoro e romo ma mar adek mar romo mar ariyo madhi kawo ndalo adek mar keto mwandu e kaunti ma Homa Bay kaendi ka en ema odhi yawe ayanga mondo mi odhi nyime nyaka tich ang'wen juma niendi. Mopogore kod jatend piny Lydia ma osedonjo ka kendo odhi nyime kod wuotho e moko kuom kuondego eko ma okete ma joket mwandu okete gigegi ma gitimo en ni aseneno ka jatend migawo mochung' ne weche mag limbe Alfred Mutua osedonjo kaendi, jatend migawo mochung' ne weche mag nembe kod ng'iyo kaka dongruok mag nembe itimo mano Salim Mvurya bende osedonjo kaendi kind jotelo mathoth mokalo mowuok e sirikal mar jatend piny William Ruto kaachiel kod jodito mantiere e sirikand kaunti ma Homa Bay kaendi. Bende Lydia okinyi ma kawuono ne waneno ka duol mar governors kotele kod jakom duol mar governors e pacho kaendi ma en governor ma Kirinyaga Anne Waiguru bende notelo ne governors mathoth e pacho kaendi anya to governors ma mine manochako molo e kaunti kaendi odiochieng' manyoro ka gidhi nyime kod ng'iyo ni to ere kaka chenro mag romo mar twak romo mar keto mwandu niendi biro dhi nyime e kaunti ma Homa Bay kaendi kochakore odiochieng' ma kawuono. Mopogore kod governors ma bende oseyuoro e nyasi niendi bende ne waneno ka jatend miga jambete mar piny Amerka pacho kaendi Meg Whitman bende ne osemolo e twak gine nosemolo e chenro ma kawuono niendi mar keto mwandu kendo en achiel kuom jogo eko mabiro golo twak margi kaluwore kod romo mar keto mwandu niendi ok oywayo mana joket mwandu mowuok e pacho ka kende to picha achiel kachiel picha mineno no endo wan ka kod gavana mopogore opogore waneno ka picha ka inyalo neno gavana ma Siaya James Orengo, seneta ma Homa Bay Moses Kajwang' kod jotelo mamoko ma bende osemolo kaendi ne twak ne romo makende mar keto mwandu mobagi gi sirikand kaunti ma Homa Bay kaendi ma biro miyo joket mwandu thuolo mar ng'iyo ni to gin e kuonde mag sectors mage mantie thuolo mar keto mwandu kaendi kama oting'o sekta mar ohala, chenro mag pur kod neno ni mondo mi weche mag ohala odhi Mgajwang' mano kanyo en jafwambo marwa Ali Abich achiel kachiel watudre kode koya e kaunti ma Homa Bay kama bende inyalo neno wang' jowi mari kanyo ka welo chalo lo Homa Bay County. Mano en nyasi magalamoro, nyasi ma bende koro igeto godo joket mwandu. Nyasi ma bende koro bro neno ni singo mane gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ochiwo ne jopiny ochopo kare kotenre kod wechego mag keto mwandu kama koro en thuolo. Ma bende koro nenre nyakwar Mgajwang' ka gima koro dhi medo dongruok e kaunti no ma Homa Bay. Nyaka sigi nyakwar Mgajwang' jotelo mopogore opogore ineno kanyo koseyuoro ka bende waneno ka moko kuom senators bende oyuoro kanyo ahinya senator ma Homa Bay bende oseyuoro kanyo nyakwar Mgajwang'. En romo ma bende okel nyaka kanyakla gavana ma Siaya James Orengo. Wabro miyi mathoth kokalo kuom jafwambo marwa Ali Abich ma bende koro keto wang'e kaunti ma Homa Bay ang' nonyiswa gigo ma bende ang' ne timre. Twak ma ang' nobedie kotenre kod keto mwandu e kaunti no ma Homa Bay. En nyasi ma bende kanyo idhi yaw gi jatend piny Kenya William Ruto. Wabro mi mathoth koya e kaunti ma Homa Bay bang'e. Kwaya Homa Bay atene nyaka e kaunti ma Migori kama MCA ma North Kadem Olima Obonyo kod mano ma East Kanyamkago Norman